are issues or no issues, just to compare notes so that we don't have to go to this level. Sirikan kaonti ma Siaya chano mar bero chenro mag bugo aguch omenda ma siro som jopuonjre e kaonti no gageta ma neno ni jopuonjre duto yudo thuolo mag somo. Gavana ma Siaya James Orengo olero ni pek mar somo sani nenore ka jonyuol mathoth thagore gi neno ni nyithindgi osomo. Osingo mar neno ni jopuonjre yudo tiegruok madwarore. Gavana Orengo ne lose nyasi mar pogo omenda mag siro somo e wards 30 e kaonti ma Siaya. Of the bursaries is over 110 million shillings. And on top of it, because the admissions are not complete for Form 1, we will continue with awarding bursaries to Form 1s in the subsequent week, but now we are dealing with the other deserving cases all over the county. And we have decided that we don't want to go to the county headquarters and call people from the counties and the sub-counties and the wards. We have decided to go to every ward